kata mana odu kuonde mwadake odu bero odi jakagu dodru kamera ija Jakom maybe nyalo mana tirowa mana steps makamatindo momakore koda wechego eko mag neno ni samoro kata mana ubalance kinde twak kaachiel koda the kind of topic mulose mar mondo mi kik wang'i samoro jatelo moro kata kik gimoro nenre ka gima uyanyo ng'ato kata udok konchiel. Kamano. Ginang'o gini ma uketo kako kenge mag gayo weche mag twak e bunge la mwananchi? Jaduong' Solomon, mokwongo wan kaka bunge la wananchi wa Masia wan kod blackboard. Wan kod blackboard ma kantie wach ma japiny okelo to wandike blackboard. Kantie jatelo modwan mondo obi olim bunge ogog jopiny mbaka wandike blackboard godiechieng'no. Koro japiny ng'eyo governor dwa biro mondo ogo mbaka gi jobunge. Koro japiny biro biro kaluwore kod news ma giseyudo e blackboard. Gibiro rito governor. Adier ka governor biro ka japiny kanyo. To kama koro bunge no biro konyo go governor sechego. Kata bunge no biro konyo go japiny. Niseche ma jatelo biri bunge to biri forum ma jopiny. Japiny ma biro wuoyo kode. Japiny biro penje penjo. Obro winjo weche moko maling' mok nyal nyise e ofise kod joge kacha. Koro japiny to bro wacho ne weaknesses kod beyo manitie. Koro wan ng'enyne wandike blackboard kantie issue moro mowuok monego bed japiny discuss to wandike blackboard to mano bedo discussion. Makseche makta speaker koro conduct otiyo kod message mane blackboard. Ema koro o play go ground. Koro mano konyowa iseche ma mondo mi japiny oyud information iseche ma oromo. Okay. Kamano to